En geno mar Nyakwaramogi ni riyo makare machiegni e weche manyien mag migago kawuono ni chieng' Jumamos ka mokwongo wawinj mago ma wamiyo pek. Riwruok mar okinde LSK owacho ni ketaput mar nono gope mag sirikal en ataro mar chik ka bende gitamre ni onge okil margi mabiro bedo e apudno. Vijana tuliposimama tukaipinga, sasa alirudi kwenye meza na akaekelea kando. Rais akona nafasi ya welcome any view. Bora tutafute ile njia mwafaka. Moko kuom jotelo koro dwaro mondo rowere ochung' ng'anyo ka giwacho ni jatend piny osewinjo ywak rowere kendo kawo okang' mar bero chenro mag sirikal. Tumeweza kupata bunduki moja AK47 ikiwa na risasi 4. Ni bunduki ambayo imetumika kufanyia uhalifu mara 5. Afisa magarita e kaunti ma Tana River oyudo bunde kido mar AK47 ma wachore no osebed kitiyo godo e njore mathoth e boma ma Bangale kod alworane. Machiegni weche manyien mag migago, nyinga Milton Ochieng'. Kuku maduong' mar riwruok mar okinde pacho ka LSK okwedo cheno mar chugaput moyiedhi manono gope mag piny owacho ka giwacho ni mano en tij janon buge maduong' mar sirikal kata auditor general. E ote mane ochwal ne jofwamb weche, kuku mar LSK bende okwedo gwelo mar jakom margi Faith Odhiambo kaka jakanyo mar LSK kata jakanyo moro amora mar LSK kaka jakanyo mar aput makamano ma idhi telie kod Nancy Odhiambo. Obokeno yango ni katiba kare 229 ne ochuogo apisi mar auditor general kendo miye tich mar nono gope mag sirikal e dweche 6 tok hik omuom rumo. LSK onyiso jatend piny William Ruto mondo owe ng'wano tije apisi mar auditor general ka gijiwo jatend piny mondo omi auditor general thuolo mar tayo tijene kaluwore gi chike. LSK bende medo wacho ni nitiere kamiti machielo motelne kod auditor general mane ochuogi mar ng'iyo sirikal kendo ichulogi osuru mag jopiny. Jatend piny William Ruto nyo ochuogo aput makamano Odhiambo manyoro motelo ne twak mare gi rowere mag Gen Z e mbui mar tudruok mar X-Space. Jokanyo mag komiti no ero ne gin jakom LSK Faith Odhiambo, Philip Kaikai gi Vincent Kimosop. Jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot osingo ni piny owacho biro winjo ywak mar rowere mag Gen Z. Kanoloso e Cheboror Wode kar Chepsion, jaod burano motenore kod duond buch siasa mar UDA oyango ni jatend piny William Ruto siro lwedo moko kuom okenge ma rowere ne ochwalo e yor konyo tayo sirikal. Jatelono bende ne okwedo duol mochung' ne osara mar SRC mar chwalo meto mar osara ne jotije mag sirikal e seche ma jopiny kalo e midhiero mar ochumi matek. Kawadhi nyime en ni jotelo mawuok e kaunti matin ma Ganze e kaunti ma Kilifi opoyo okenge ma jatend piny oketo mar duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo. Jotelo oyango ni mang' jatend piny romo mane obago kod jofwambo nyoro lando okenge mag duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo. Jotelogo eko kod jaod bura ma Ganze Kenneth Kazungu okwayo rowere mag Gen Z mondo we ng'anyo nikech jatend piny osechako okang' mar timo dwachgi. Kara kamano jotelo mamoko noyango ni wito oko paro mar chik mar omenda ma higa ni ochungo chenro mag dongruok mamoko. As of now, kwa sababu hii finance bill ilikuwa iweze ku raise 346 billion. So that means as we speak there is a hole ya 346 billion in the budget. The only way now he can mitigate that
ni lazima sasa afanye mikakati kama hiyo, apunguze budget ya hizo state corporation, aweze kuzicollapse zingine asiweze kuvunjiliwa mbali, aweze kufanya austerity measures katika ofisi yake, afanye budget cuts katika kila ministry, kuhakikisha kwamba at least there is enough money at least to run government. Lakini ile sekta ambayo itapata a thorough beating ni sekta ya kuleta maendeleo mashinani, kwa sababu yeye kama kiongozi unajua kuna indicators za development ambazo wananchi wazione mashinani ndio wasema amefanya, kama ujenzi wa barabara. Sasa huo umekuwa affected, mambo ya stima mashinani, mambo ya maji, hizo zote zimekuwa affected kwa sababu ya hii bill kuweza withdrawn. Sasa juzi vijana tuliposimama tukaipinga, sasa alirudi kwenye meza na akaekelea kando. Rais akona nafasi ya welcome any view, bora tutafute ile njia mwafaka, sio kuvunja maduka. Tukivunja maduka atakayelijenga ni nani? Ule ushuru wetu tena utajenga zipi zile vitu za serikali zilizovunjwa? Sasa hata kama tuko na right decision and opinion, kuna njia mwafaka ya kufuata, si ya kuvunja na kupoezi pesa kidogo kidogo na wanasiasa. Riwruok mar Msalaba Makwar mong'ere kaka Red Cross obago wuoth e boma ma Nairobi mar hingo nyasi margi mar higa ka higa ka gipuonjo oganda gimonego gitim e kinde masira moneno apoya. Koloso e kinde wuoth ma kamano e boma ma Nairobi, George Ndolo, ma en jatelo mar riwruogno e kaunti ma Nairobi, olero ni thoro mar wach higani en keto maino e chiwo kony e sikunde ma pacho ka ahinya to kinde ma masira oneno. Omedo lero ni ma bende en yo achiel mar choko omenda manyalo konyo e kinde ma midhiero yudore, kako machielo bende to kwayo jo Kenya mondo ket kwe e kinde duto. Today we are marking, it's an annual walk for Nairobi County Branch. It's an annual event that we do every year just to sensitize the public on the works of Kenya Red Cross and what we do. The theme of this year is enhancing safety in our schools. It's also another way of resource mobilizing. We are collecting a few funds, income, and the amounts we'll put it into enhancing safety in our schools around Nairobi and the environment. To sensitize the public, one on peace, and then another one is for today was just the walk. Today for them just involving in the work, but we have various activities that take place in the schools. We have Kenya Red Cross school clubs that are in the schools where we engage the children, we train them on first aid, we train on many other activities that will help them in the future. Apisa magarita kwe kaunti matin Mabangale e kaunti ma Tana River onwang'o magina kido mar AK-47 kod lisasi mawachore ni jonjore osebedo katiyo godo e timo njore e gwengego. Apisago eko oyango ni magina no kata bunde no otendore kod monj manotime duka moro mar M-Pesa kendo omenda maromo siling 100 ne okwal. Apisagi ne onwang'o bunde no bang' oro kwayo ne jopiny mondo mi kowinjo wach bunde mokwal to gichiw lipot. Jalup County Commander Joseph Kipkorir okwayo jodongo mondo med yudo maling'ling mabiro konyo e nwang'o bunde mamoko manie lwet jonjore. Kuna wahalifu wamefanya kitendo mbaya, tukatafuta pamoja na chiefs wazee, tukaregesha mkono ya serikali. Tumeweza kupata bunduki moja AK-47 ikiwa na risasi 4. Ni bunduki ambayo imetumika kufanyia uhalifu mara 5, ikiwemo wizi ilifanyika hapa nyuma tu ya station M-Pesa shop ilibiwa zaidi ya 1,100. Hii bunduki tumeifuata sana, na kwa ushirikiano wetu na community, hasa wazee wa jamii ya Waldei ambao tulikuwa tumepanga na tumewaambia ya kwamba tunapanga a very massive operation ya kwenda kurecover hiyo bunduki. Na nashukuru sana especially wazee wa Waldei community kwa sababu hawa ndio wamechukua jukumu hili na wamehakikisha kwamba ile mambo yenye tuliambia wafuatilie bunduki walifuatilia, hata kama imechukua muda, lakini baadaye imetimia na wameleta mbele ya serikali. Tunawashukuru sana. Tunajua kuna zingine yenye bado iko nje huko, na tunataka wazee watumie ile nje ile watafuta hizo zingine na warekeshe kwa serikali, kwa sababu raia ana haki ya kukuwa na hiyo bunduki. Nyakaramogi yena munda ka oyueyo mokwongo e chenro mar migago kik idhi mabor, waduogo gi mathoth.
Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Miyo makwedo paro maokare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wacho nu adiera mango. Ng'at machunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata kadiera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro ng'iso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Jaod bura Malurambi Titus Hamala ok mor kod senators mawacho ni jaod bura osebedo kayako omenda mag jopiny mawuok e agulu mar NGCDF kanoloso e sikund secondary ma Matende Girls e kaunti ma Kakamega. Hamala noyango ni ochano paro maduoko agulu mar CDF mondo ta kod sirikal mamalo ka weche mibadhi mibane jood bura biro dhi nyime. Jotelo no eko bende noyango ni CDF osekelo ber ne jopiny mang'eny, ahinya to jopiny madakie gwenge, kendo lit ka jowetegi mantiere Senate wacho ni rowere osebedo kayudo lal kaluwore gi mibadhi mag jood bura. Mimi nimejaribu na hii CDF. Hata mimi ni mmoja ambaye naenda kwa bunge nisema mimi naenda bunge nitasema wacha CDF irudi treasury, tumechoka na matusi. Let it go. Because we cannot be insulted all the time. Senators are on us. The media has not spared us. Gen Z wamesema CDF itolewe. Wanasema one of the demands ni wabunge wafanye legislation. Mambo ya maendeleo iende kwa county government na irudi kwa serikali kuu, kwa ministry. Na hii pesa mnaona inajenga hapa na tumeleta hapa saa hii ilikuwa inakuja under the district development committee. Na pesa hii kama haingekuwa katika CDF tungeipata. Tumesema hapa jirani yako na gorofa. Hiyo gorofa kama CDF haingekuwa, gorofa hii mngeiona. Tunaangalia mabarabara zetu ambazo kupitia CDF, kupitia KERA zinatengenezwa kupitia our MPs ambao huwa wana mobilize hizi funds, zinakuja hapa chini. Hizi barabara nani atazitengeneza? Tuangalie na tujiulize kama wazazi, kama stakeholders, where are we heading to?
Jogo matiyo kod yath mageng'o landruok mar kute mag ayaki mong'ere kaka PrEP dwaro mondo migi kido mopogore opogore mag PrEP ma koro osepuodhi e piny mangima ka giywak ni PrEP mar andila kata pills miyogi tich matek. Dwaro margi biro e kinde ma kido manyien mar yath mar PrEP mong'ere kaka Lenacapavir ma yande notimne nonro e piny Uganda kod Afrika ma milambo koro oseyangore ni nyalo geng'o landruok mag kute mag ayaki kod 100%. Nyaka gie sani, yadhno ero pod irito mondo mi opuodhi kod riwruok mar thieth e piny mangima WHO. George Juma miyo waler mathoth. Tiyo kod yath mageng'o landruok mag kutego mag ayaki, yath ma imiyo mana jogo moiny kod kutegi, ma ong'ere kaka pre-exposure prophylaxis kata PrEP, en achiel kuom yorego ma piny Kenya kod piny mangima tiyo gi tieko landruok mag kutego mag ayaki ka higa mar 2030. Nyaka sani, kido adek mar yath mar PrEP ma oting'o mano ma indilo, ma ong'ere kaka pill, mano ma ong'ere kaka dapivarin ring, ma geto mine kod nyiri, mano mar sandan, ma ichwoyo ng'ato bang' dweche 2 ka dweche 2, ma ong'ere kaka cabotegravir, osepuodhi e piny mangima. Kata kamano, jogo matiyo kod PrEP e piny Kenya wacho ni sani ginyalo mana yudo mano ma indilo, to nitie mamoko ma bende osepuodhi. Approval mar the injectable drugs pokotim for trial pokotim a country wa mar Kenya kaendi. And then for the pivarin ring, one gi approval mar trial in specific counties and specific health facilities and dropping centers. Koro mawadongo gisani and mana the daily pill. Diana Roseman, director, irwogno mong'ere kaka Faraja Women Initiative, makina trogo mago pame county ma Migori wacho, ni thoth jogo matiyo kod PrEP ma indilo, kaka opamo, osebedo kod peke tiyo kod yadhni, kaka dwarore, gino mimo kuomgi, pod ng'ao, e gamo kute mag ayaki. Yudo ni ji fall out nikech pill burden, mwonyo yadhni odiochieng' kodiochieng' bedo negi matek. Then mar ariyo wan gi gimiluongo ni intimate partner violence. Yudo ka partner kiani tiyo gi yath mane chupa. So oonge gi time mondo iler ne malong'o ma pogruok mar yadhni gi the ARVs ma jok moda gi kute mag ayaki tiyo go. Diana wacho ni deber ka kido mamoko mag PrEP ma oting'o ma sandan yudore ne jogo matiyo kod PrEP e kaunti ma Migori. Monego watim and speeding up the trials and this should be an advocacy agenda now that already the female sex workers are registering reasons why they are falling out. Single person who is in dire need of these commodities onego yudgi on time wherever and anywhere. Owach ne PrEP osekonyo ahinya jogo matimo tijego maketo gi ng'ao e gamo kutego mag ayaki ma oting'o pamo chuo matore kod chuo wetegi kaachiel kod mamoko. For the female sex workers who are museng'eyo ber mar tiyo gi daily pill, we are appreciating the number of new HIV cases sani ok wan go mang'eny kabisa. But just like I said, odwaro bidii. Jogo mosebedo kang' manyien mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki wach ni kido manyien mar PrEP ma ong'ere kaka Lenacapavir ma nonro oseyango ni nyalo geng'o landruok mag kutego mag ayaki e 100% dhi konyo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ka ochak tiyo kode ayanga. Chuo yen gima bede dendi kata cha. You don't need to remind yourself any time na mar mwonyo yath osechopo mondo ka our daily PrEP. So if magi nyalo biro e sani kaka wadwaro gi ni chances magwa mag duoko landruok kata yudo kute mag ayaki piny Migori County biro dok piny kabisa. Kido ni mar PrEP ma ong'ere kaka Lenacapavir ma bende nonro mare ne otim e pinyno ma Uganda kaachiel kod Afrika ma milambo kendo yangi ne geng'o landruok mag kutego mag ayaki en mano ma sandan ma ichiwo bang' dweche 6 ka dweche 6. PrEP ni ma irito mondo koro puodhi mondo eka ochak ti kod ayanga ma bende nonro mar otim kod ruogno ma ong'ere kaka Gilead Sciences koro kelo geno e tieko landruok mag kutego mag ayaki ka ochak tiyo kode. Piny Kenya manoyudo ji maromo 22,000 mane ogamo kutego mag ayaki e higa mar 2023 tiyo kod PrEP kod yore mamoko maneno ni onge ng'at ma ogamo kutego mag ayaki ka oromo higa mar 2030. Nyaka sani jo Kenya maromo 1.3 odak kod kutego mag ayaki. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Bang' twak manyore kind rowere mag Gen Z kod jatend piny William Ruto e mbui mar X, rowere oseopa jatend piny e weche nek mag obila manonego oganda e kinde ng'anyo kod okenge molero ni okawo kendo geto kawo e kinde mabiro mar konyo yudo omenda makelo dongruok e pacho ka. Rowerego medo ni achiel kuomgi mong'ere kaka Osama Otero mane oloso e romo makamano e kindgi kod jatend piny ne ondhogogi ka gilero ni winjruok margi ne en ni gilos romo kaka rowere e mbui. Bang'e to giluong jatend piny kaka wendo, gino mane ok otimore kaka ne opangi. Rowerego koro ramo ni gibiro medo dhi nyime gi ng'anyo nyaka winj ywakgi. President sani ok nyal bedo trusted. Mano the first thing. Tuseme kanya wuo kaka comrade. President ok nyal bedo trusted. Nikech ka mostly kani donji ng'iyo nini space mar Twitter kata maswali mani miye gi jo Kenya noko respond mas smart sana. Kata king'iyo nyathi moro mane otho Kitengela gi 7 gunshots ka. Kaka no respond the other time wacho ni ati akukufa na mtoto aliwawa. Nyoro kani watch news kata kani in space kanyo platform no wacho ni ati story no en mar nini ati raia manokawo bunde police to shoot godo nyathini. Koro stories ge o contemplate gimora mora mwacho. Koro mi kani ku trust government sani ok nyal bedo trusted 100%. Okay, yote manyalo bedo godo ne Gen Z ni ever since onge gimora mora, onge organization mora mora manyalo run without a leader. Best thing mawanyalo timo wabed piny kaso wafikiria forward, at least tukue na leader someone mtu at least si lazima kuwe influential lakini obed ng'ama mind ne is very sharp ma jinyalo wacho jinyalo bedo kumora achiel kata wachni kaka space alafu tusikizane tujue onego beni what this to this. Ngeni ka bida kaka wano wate okinyalo winjo ji 500,000 at once. Jogi nyalo deliver one message to one person then mmoja deliver to the current government ama something. We need to call for that mandamano for Sapa because through that the president will know that we are very serious on these matters which we are talking about, and will actually put him in pressure so that he can now start actually taking the action. Kata bang' riwruog pinje mantiere Afrika ma ugwe biro kanyakla kendo singo matiyo gi dho oswayo e kindgi, midhiero mantiere ni pinjego pok ochugo chik mayienegi tiyo gi dhokno. En gino makoro bad migawo mar doho kaachiel kod bura mar riwruog pinjego dwani mondo ketie tim e yor keto chik makamano mondo mi lek matiyo gi dho oswayo chop e wang'e. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mokelo kanyakla jolony kaachiel kod duol mochung'ne dho Kiswahili e riwruog pinje manie Afrika ma ugwe mar twak ewi kaka ginyalo bero wach tiyo gi dho Kiswahili e pinje duto ma jokanyono. Midhiero magikoni nitiere en ni pinjego duto ne opuodho mana wachno gi dhogi, to kata kamano pok giketo chik moyiedhi manyalo miyo dhokno ti godo e od bura kata mana e doho. Nchi wanachama wanatakiwa watumie lugha ya Kiswahili katika shughuli mbalimbali za jumuiya, lakini si lugha rasmi. Lugha rasmi ina maana kwamba katika utungaji wa sheria, katika shughuli za serikali na kadhalika inaweza ikatumika mahakamani kwa sababu ni rasmi. Lakini mradi si rasmi haiwezi kutumika mahakamani kwa sababu si rasmi. Kwa hivyo jaji mkuu hawezi kutoa hukumu yake kwa Kiswahili kwa sababu si lugha rasmi. Mpaka dakika hii baraza maraisi wameshatamka kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, lakini mpaka dakika hii hajawekwa rasmi kisheria. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha franca, mnaweza mkaizungumzia tu, lakini kwa sababu sisi kama mahakama hatuwezi kutoa hukumu kwa Kiswahili. Pamoja kwamba marais wametamka kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, wametamka tu, lazima waende pale ili warekebishe sheria. Sisi mpaka dakika hii hatuwezi kuandika hukumu yoyote kwa Kiswahili kwa sababu Kiswahili mpaka dakika hii sio lugha rasmi kisheria. Kwa sababu sisi kama majaji tunazungumza masuala ya sheria. Kata kamano, gikoni thoth pinje ma jokanyono osegoyo okang' keto timu wach tiyo gi dho Kiswahili mikoni oganda mathoth orwako. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki niseme kwamba baadhi ya nchi wanachama
wameisha tekeleza hilo, kwa sababu ilipoagizwa kwamba waweke mikakati ya kukuza Kiswahili, awali ilikuwa inakuzwa kama lugha ya mawasiliano mapana. Kwa hivyo waliweka mikakati. Kila nchi mwanachama inatakiwa iwe na baraza la kuratibu hizo shughuli, wawe na vyama vya Kiswahili, wawe na taasisi mbalimbali ambazo zinakuza Kiswahili. Kwa hivyo nikisema katika matumizi na ukuzaji na utekelezaji, kuna nchi zaidi ya 6 ambazo zimeshaweka mikakati. Wale ambao wanajikuta mahakamani nchini Kenya kwa mfano, wengi wanazungumza lugha ya Kiswahili, hawazungumzi Kiingereza, lakini hukumu inatolewa kwa lugha ya Kiingereza. Na sababu yenyewe ni kwamba ile sheria ambayo inaongoza mahakama ni sheria iliyotungwa kwa Kiingereza. Gidwani pinje duto ma jokanyono mondo mi ochug duol moyiedhi mar Kiswahili mabiro bedo kapodho andike duto mag dho Oswayo kapok ochak ti kodgi mar gayo wach tiyo gi Oswayo mopogore. Sheria moja ambayo tunataka ipitishwe na bunge, sheria ya uundaji wa baraza la Kiswahili. Tayari sheria ambayo itatupa uwezo wa kuunda baraza kuu la Kiswahili nchini Kenya tayari liko kwa mkuu wa sheria wa taifa letu la Kenya, kwa sababu lilipopitishwa katika baraza la mawaziri ilikuwa imechapishwa Kiingereza. Tayari tumemrudishia mkuu wa sheria kuiangalia tena, alafu baadaye aipeleke katika bunge la kitaifa. Na baadhi ya siku zilizopita tumekuwa tukiambiwa sisi kwamba ukizungumza Kiswahili shule pia utapata adhabu, utatiwa adhabu. Kwa hivyo ni vipi sisi tutaweza kukipa Kiswahili kipaumbele? Kwa hivi sasa zinatungwa na watu binafsi. Angalia kwa mfano Tanzania wanatumia akili mnemba kwa maana ya artificial intelligence. Hapa Kenya tunasema akili unde kwa artificial intelligence. Lazima tutafute mahala pa kusanifisha istilahi hizi ili tuweze kupiga hatua. Magina giwacho seche gima bende itimo ikruok ne nyasi mar yango odiochieng' Kiswahili ma iyango tarik 7 dwe mar 7 higani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ann Chepnoen obedo jaloch mar siling milion 1.2 e tugo mar Shabiki Avieta. Ndege mar Avieta nofuyo momiyo Ann siling milion 1.2 ma en jaloch machielo maduong' mar Shabiki Avieta. Chepnoen ma en japuonj yo Kitale onyiso mor mare kaluwore gi loch makamano kowacho ni osebedo kotemo hape kuom thuolo malach. Olero nobiro tiyo gi loch makamano e chenro mag dongruok kaachiel gi ng'iewo lowo. Congratulations mami, nidote jeyo kwenye. Congrats mami, congrats. Hapo sawa kabisa mami. Congratulations to Ann. So in fact hiyo siku nimetoka shule, hata sikuwa nimewasha TV kidogo, ninaona napigiwa simu. Toka nipigia simu. In fact that night niligonjeka. Ala, rada? Simu zilikuwa mingi sana. Naambiwa Citizen huko tunaona Ann. A friend. A friend kwanza ukamwambia. Alafu number 2 nani uliambia? Parents. Yeah. Alafu mzee? Alikuwa the second person nilimwambia the following day. Alireact aje? Was it a surprise for him? Alipiga nduru, alifurahi? What was the reaction? Alikuwa amefurahi juu nilimchangamsha kidogo. Yeah, alikuwa na furaha. Nyakwaramogi wachope giko mar weche manyien mag migago. Erokamano mwalimu Peter Ojuok mar AIC Zion Mathare iwacho ni neno e yo makare kendo weche manyien biro ni yo makare kakidware. Kao kamano wachak warom kendo koromo odhiambo saa 1 e chenro mag ang'ich welo kod oimore saa 3 gi sani koromo saa 8 abro kelo ni kendo chenro mar paw tuke. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godiochieng' mokwe.
Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yaani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na